En penjo makata kiduoko. Kuom ng'uono asewuotho e gwenge moko. To nitiere kuonde adek aparo ni gin gik inyalo ka wuoyo kuom gi tinyalo ng'eyogi. Ne gin chien ahinya e weche mag dongruok. To kane devolution obiro mana kaka mheshimiwa wachono, to ng'ama ne nie telo nokawo atua ma sani osiptendegi inwang'o ka ji wuok Nairobi ka to dhi osiptendegi go. Ariyo kuomgi oseketo nyaka migawo mar thiedho weche mag paro. Ma samwa wuoyo kaeni, ndalo moko ne abede board mar jo hocho te me Kenya ka. Ne gikwayowa mondo wamigi jo hocho 8 magindiko. Gine Kenya ka giyudo pesa machal. Koro Oscar omulo wach moro ma amora ahinya ka mheshimiwa nika. Ang'o momiyo wan to e gwengewa makocha podwa onge gi ng'at mosego atua machalo kamano, kata gweng' kata kamosego atua machalo kamano. Kiambu kae mano to kaluor wacho ji wuok Nairobi ka to dhi Kiambu nikech hospital tiyo, services gitiyo, nitie kaka gikonyo ji. Koro okang'eyo ni onyalo bedo ni en onge mar pesa koso en nang'o, nikech iyudo ka an gima ng'eyo ni devolution ber kendo ber kabisa, to nitie jomokonyo machalo ka gima gini obiro mondo konygi to ok kony ji te, nikech onwang'o gik mane ok donwang'o in 2 years 3 years. Ng'ama ne onge kata gi ot osegero gorofa, mogero kila kitu, monyeo Prado, mokendo mon 3. Yani maybe nitie jok mane devolution obiro negi.